nyaka e kaunti mano ma Homa Bay. E kaunti ma Homa Bay nitiere romo mar tiegruok ewi kedo gi mibadhi ma bende nochakre ayanga odiochieng' manyoro e kaunti ma Homa Bay e mbalariany mong'ere kaka Tom Mboya e kaunti ma Homa Bay. Romo ma kamano rumo ayanga odiochieng' ma kawuono. Par ni duol makedo ne mibadhi e pacho ka EACC gitiego jokanyo mag mbalariany duto mago mag gwenge mag Nyanza. Romono onywando mbalariany madirom 6 kendo okelo kanyakla jotelo mawuok e kaunti mano ma Homa Bay kod jotend mbalariany go duto mosenyiso dwaro mag-gi mano mar bero somo e gwenge mago mag Kaluo kod aluora mare. Romo ma kamano kopogore kata mana gi jotelo bende oyuore gi jata chenro maduong' mar duol makedo ne mibadhi mano EACC mong'ere kaka Vincent Okong'o. Wantiere gi jofwambo mago e kaunti ma Homa Bay ma bende biro bedo kaluwonwa wach ma kamano romo ma bende osebedo ka kawo ndalo 2 chakre odiochieng' ma kawuono odiochieng' manyoro orumo odiochieng' ma kawuono.